wangwa kulero ni katika ka way forward mano mari serowere higa maral farogi prario koda berio en mane nikichere wacho maro kayo gini ntiere moro bede nana no mar kebaso gini macha jok michulo gi serikal not too young to lead jo prison break go gen jok ma serikal ogolo menda omiyo mondo gi distract you Apa na chako dimeshare anyalo fafanua ne matin gimana dwana kon jo piny nia gimomiyo an kaka Felix Nyadua a reject party mar Gachagua na expect ni party no anewa vijene DCP na expect na anewa vijene komi kiwango mambele nikech wa vijende osabed kitiyogo mana oko e yor siasa itiyo kodi kaka gunto kochopo ka siasa oknyaketi gi tebo gi bargain about gige ma jo wa vijana dwaro koro mana wacho nia party amora ma oko consider youths oketo mbele table okni youth moko mika kama mondo o cover the whole country cha youth ma genuine donano kana negi keto nyadendi moro ma Kisumo oken genuine to me anange personally kone mako ni okonyal present okonyal en kijana mokonyal present wa vijana wadora vijana mokonyal ngiyo koro neno no ka ngagene nikech ngeni party ka party negi mage kana na mag youth beda winjo kan tiere parties mag jo youth kae youth udhuro Kenya man gi potentials kata mabedo ka nigi potential te maginyalo lead people mana DCP ka county medicine okonyal for example gimone gi Gachagua timo ran malala nogo odiem piny okaw party mar jo western gi nogo piny ochako so UDA ovunjo UDA onyalo timo ngo e sirikal mar DCP chakiranga nani jatend Mungiki majambazi nonego wa 2007 sani wado chako kitembele ni the man of the front line DCP party ni onge malekeo kaso agenda mar party ni en Ruto one term which means gionge sara moro ne jopiny en mana riembo Ruto bang riembo ne Ruto ang magdito ne jopiny one term ok dang wacham 5 years kama na nyamishi ni mino inye na pachiko liwore koda chal mar piny